En gima e kinde mang'eny osebedo a top secret. Ikone wane nitie hola mane Kenya okawo. To accountability to nil. Aparo ni king'iyo mtandao nitie jomoko mosewacho ni mondo okonewa ni gowi ma wantie godo ni mar Kenya ni en pesa di mondo wachanguru wa dhano milion 45, lakini joma tiyo to nyalo bedo 25 million kata man gi resources. Wauru 5,000 kawuono mondo watiek gigi nikech inyalo bedo ni chulo gimikia. Omiyo weche mag det nyaka wachnu adiera ni ne waholo gowi makama, ne watimo kode gima kama, interest rate mare ne kama, onego bed ni watieko chule by time makama. Mago gik monego bed ni bedo in the public. Taparo ni kata komedo wacho weche mag gowi nitie task force manyobedo formed gi jatelo mar Kenya ni mondo jomoko ng'i. Aparo kaka LSK wan jatendwa nyodagi nikech ng'ama nigi ratiro mar timo that audit mondo mi wadiera at the office of the Auditor General. Kogowi to samoro nyalo bedo ni wachulo gik mwakia. Samoro nitie gope manohol to tim godo gik moko. To adiera makende en ni nyaka aming'a piny to nyaka wafweny manyiswa ni un gi gop jo India gin pesa di, gin China gin pesa di, to gitimo ang'o. To mane gima nawacho ni governance. Wang'iyo Singapore. Nitie prime minister kata minister ma Singapore manobedo implicated in corruption. To ne ok onyal dhi face Lee Kuan Yew, omiyo nodere. Kawacho kamano daduoko Ruth nyathi Ochieng' manopenjwa nokenge mage ma waneno onego bed ni wakawo. Achiel en mibadhi. Corruption. To corruption ni ok en mana jotelo kede. Awinjo kata ka jotend ODM wuoyo. Gimene gik ma giwacho nitie gi mibadhi moko e igi. Adiera en ni ochopo kama koro ka Gen Z penjo the hard questions. Lee Kuan Yew in Singapore no sanitize politics. Kapok ichung' tibedo vetted. Character mari isebedo ng'ano machalo nade. Achebe to wacho ni wan kaka African countries. Yes? In the anthills of the savannah. Wan gi soko moro mwatuome ga chuodho in the name of politicians. And we expect ni ka giwuok watuomo pi chuodho soko e mwakete siasa. Kwa setuomo gi to we expect ni duro cha dhi settle to the siasa ni dhi bedo ng'ama sanitize. Nyaka wadwar kaka wa sanitize siasa wa. Ka wuod Nyamolo mawuoyo ka indi ni osebedo jamibadhi. Obiro to mi en far japuonjna moro ka ni puonja chik kane wasomo criminal law to nokone wani ka penjo tami to para mubungeni tikoni republic versus mubungeni nyaka yud ka en gi case moro misait. Iwinjo tiende ni nyaka wachak wan wawegi un joma ne wuoyo e ground. Ruth nyathi Ochieng' un joma uyiero